Machiegni jahera mar penj laktar ko kale RAMOGI TV wawacho ni ngima en mwandu. Mata ichendo ni en Andruth Otieno aduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa odiechieng' ma kawuono. Amor mokalo ni wendowa kendo daktari osechopo e studio abomiye thuolo nyiswa ni nyinge ng'a en wuod kanye en laktar molonye weche mage to wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano. Nyinga Dr. Ambrose Nyangao ana jagem yala athietho kamiluongo no Luton Hospital. Tiyo a teach mar general practice yani athiedho tuoche at the primary level. Iwacho ni yudore hospital mane? Luton Hospital en Ngong Road, Nairobi. Kamano. Erokamano daktari. Daher mondo wadonje twak achiel kachiel mondo mi wakony sa. Kawuono daher mondo wagoye mbaka kotenore kod tuo mar cholera. Dholuo maler wantiere kaka wanyalo luonge ma inowuon kaka laktar ma GP general practitioner ibo nyiso ka bende ngima kare mondo wadonje twak mar cholera gi laksechegi koso wadembre mondi. Wadonje laksechegi. Wadonje laksechegi. Onge gima deko. Machiegni. Wadonje cholera. Cholera en tuo mar akian gi dholuo miluongo ni nyaldiema o kan gadiera. En nyaldiema. En tuo ma ikelo gi kute miluongo ni bacteria mayudre e gik ma bet olil. Lil moko nitie mok ok inyal neno gi wang'i to gik ma chilo ema kele. Koro ok en tuo ma tek thiedho ahinya. Ten tuo manyalo neko e dakika matin. Bang' seche ariyo ka ng'ato dieo to ng'ok to nyalo bedo ni koro pi oserumo e dende. To ka pi oserumo e dendi to mano yot ahinya mondo iwewa. Cholera ok en tuo manyien ahinya to ok en tuo madak e kindwa ndalo duto. Ng'enyne obiro idil kode to ka budho matin to selal. Nikech measures moko nitie mwabo wacho bang'e kanyo ma kaponi watimo to tuo no lala e kindwa kendo. Kamano. Kuom ndalo moko mokalo waseneno ka migao mar weche mag thieth ministry osebedo ka keto maino mang'eny mokalo kotenore kod tuo mar cholera. Gila sechegi wantiere kanye kaka Uganda. Sani gima mokwongo nyaka wache ni sani cholera kata nyaldiema ng'eny ahinya e bombe mathoth. En tie Nairobi ka, en kuonde moko kaka Garissa, en kuonde counties mopogore opogore. Counties achiel mapok oyude. To gima otimre bende ni thieth, migao mar thieth tinde nopog modhi e county. Koro migao ka county ka county timo measures go. To kata kamano sirikal kaluwo gi central government nigi measures magisenyiso ji mondo timi. Mokwongo maduong' ahinya en jo county kata jok ma ochung' ni thieth temo puonjo ji maber gi wach nyaldiema ni kaka iyude, kaka inyalo kony ng'ato man kode gi kaka ithiedhe kaeto kaka inyalo geng'e kiko yudre. Koro jo county gi osebedo ka wuoyo gi ji, gisebedo ka gi involve kaka community leaders, kaka miji kumi, jotend miji kumi, community health workers, jo ohala giwuotho ka giwuo kodgi. Kaeto county achiel ne be oloso kuonde ma iluongo ni centers make cholera minyalo dhi yude kony moro amora kaponi in gi shida mar kony. Koro health centers moko nitie moyiedhi ma gine manya konyo jok man gi cholera. Mar adek babe onego bine wacho ni mokwongo en kaponi owinj ka ng'ato nigi tuo moro kamoro tifwenye maler mayud ne en cholera kata ok en cholera. To kosefwenye moyud ka en cholera tiluwo to ng'ani odak kanye to dak gi jobage mamiyo iluongo ni contact tracing mondo yud jok mosebedo kan machiegni ng'at man cholera ni mondo gibed kik gibed gi cholera. To mar adek en kata mar ang'wen en ni sirikal osebedo ka keto yedhe mek thieth kaka pi minyalo med ng'ato, pi minyalo madhi iluongo no ORS kata yedhe mimuonyo matiyo ko tuo mar bacteria no. Mago duto sirikal keto kanyakla mondo kaponi ng'ato yud man gi tuo no tithiedhe. Kaeto bende nitie puonj mang'eny mimiyo ji kaka gik moko kaka tiyo gi cho maber, keto alwora ni mondo bed maler. Mago puonj ma sirikal okete maino mang'eny. Mama ugin gigo masani dhi nyime nyaka gi lakseche ma wawuoye ni. Gidhi nyime kuonde tema. Winya ni kamoro nitie to koro imedo maino e wachno. Picha no nyisowa kaka kuonde ma ji olil. Kuonde ma ok ni ji olil to alwora no olil. Pigno ber ka intie kaka igeng'e kik ji tugi kanyo. Jok modak machiegni alwora no be onego bed ni ginyalo
rita luora gi kik giwita wita kaka gik moko kaka chok kuonde mituome pi magi gik mipuonjo ji te mondo kik gitim mondo ji odag e yo ma bet ler kamano maka wadonje gigo manyalo kelo tuo mar nyaldiema tapani magi gin gik makendo biro biro e twagni aluora pi ma watiyo godo kapo nono ni watiere kod kuonde losruok kod weche makamago gimoro achiel ma wiya wilgo jo county be osegabedo katemo ni yawo yore mek chogo ka siwa kama siwa kale to ka ginyalo to gidhi to giyawo mondo siwa mondo pi okal kiko chung mondo kala kik bed ni ogudre kamoro nikech kogudre kamano to miyo the bacteria no bedo gi thuolo mar dak kanyo mang'eny kendo nyuolore kamano. Erokamano daktari. Ilero na maber gigo kata maino masani counties timo mar neno ni wakedo kod tuo mar nyaldiema kuom jumbe ariyo jumbe adek mokalo wasebedo kwa winjo weche mag nyaldiema mang'eny mopogore to wan kaka Uganda ipani chandruok kwa maduong' kata concern wa maduong' onego beni onego beni en gima county timo en gima wan watimo wawegi kaka Uganda en gima watimo kaka jogweng onego beni watimo ang'o kapono no ipo kwa rito mondo mi county ochope. Erokamano. Ng'eny tuoche malandre kaka kolera en tuo malandre en tuo me igolo kuom ng'ato kidhi ka ng'at machielo gima duong' mokwongo en onego wang'e kaka olandre kaka nyaldiema ni samoro inyalo wache crudely ni en gimoro ma ichalo ng'ama chamo losruok ne kiwache crudely kata mar ng'ato kata losruok nikech oae losruok odonje dhok ji mang'eny ok ong'eye ni samoro nitie kaka wa interact gi losruok to kwane ne wa interact kare kamano koro ber ka gik moko kaka ler ahinya obed oket mamuhimu moloyo mokwongo ng'ato nego bed ni kadhi oko to dhi e cho kik obed no dhi oko kama ka piyo kata ka koth ochwe to kendo ang' chako kelo pigno machiegni kama wadake nikech kidak kini kamoro kaka picha ni nyiso to ibo neno ni ka koth ochwe to pigno biro nyaka e dhoot samang ero ineno kaka mar chiro ne koro kaka kairi samoro ng'ato uso ka nyanya no samoro luar ka ikawe tiywe marach tidwoke kanyo ibe kibiri nyiewo nyanya idhi ting'ade samoro kiluoke maber kiloso kachumbari to koro kimedo kele nikech kachumbari ok omiyi thuolo mar kete liet mondo achiel kachiel koro kuonde moko bila gi iyudo ka samoro ng'ato nolose malo kocha to ka piridre biro kama to kelo losruok koro sano ok inene en losruok kata kama en go kata emimulo mar ariyo ler ma kawaida ni kata mana e chiro ng'amo mulo gik moko odhi ochako mulo chiemo to loso chiemo no to ng'at ma ochamo chiemo no kata en owuon kochamo chiemo no to seyudo tuoche mek nyaldiema go mar adek samoro eni ng'ato ne gi nyaldiema odhi e cho to koduogo to mosre gi ji makologo maber koro gima temo wacho examples ma wacho gitete ni nyaldiema ni inyalo geng'e kalure gi timbe wawegi moko chuno ni nyaka warit sirikal kata ng'ata mondo nyiswa kik maintain ler maber ok en ler mineno ni gimoro ler kende en ler ma kute go be inego matiende ni logo gi sabun iluoko surfaces midwa tedego chiemo midwa tedogo nyaka iluoki to ken gi michwako tichwake matek maber gi mach maber makoro nyalo destroy nyalo ketho kute makelo nyaldiema kama kapok wagolo picha ni aneno kata olembe bende iuso ka seche miuso olembe gi samoro ni lawa olemo ati ichamo samoro bende okani ne gi pige gi opukore ng'ato ne kalo kata ga piko to pigni okirore e gigi anikech magi gin gik maneno odiechieng daktari okipimno ni statistics chalo nade jogo mose ayudo hinyruok kotenre kod tuo mar nyaldiema pachoka kuom ndalo motin mosekalo gi kwan chalo nade ahinya e gwengewa mag Kaluo gwengewa mag Nyanza sani tok gi ng'eny ahinya to nitie ndalo moko mane kolera dwa chandowa mang'eny mane iyudo ka ji atal malo 40 kata makalo 40 oseromo gi nyaldiema gimoro achiel mane wadwa wilgo ni nyaldiema inyalo yude to ionge gimiwinjo asymptomatic to losruok ni kata luete ni kata gik mimulo
tinyalo miye ng'at machielo matende nyalo transmite to in iwuon tiwinjo kingima koro inyalo yudo ka ji kata atamalo 80 oseromo kode moseyude kendo ni e dendgi kendo ginyalo lande ne ng'at machielo tatalo malo madhi 20 kuom ji 80 go koro matin about 40% of the population dipoko yudo symptoms jomoko bo winjo ka igi chando gi matin odio matin marach to be ruma kamano to nitie joma moko magini bo miyo gi deu mang'eny makoro ema samoro chopo e hospital mifwenyo go ni gini kara nitie koro ok en gima ng'eny ahinya e kaluo e sechegi nikech tinde be oset loko kite matin otemo bedo kuonde ma ji ng'enye kaka koro kaka ineno kaka chiro nie kata kuonde ma slums nitie yudo ka ji ng'eny to rito ler be tek ok ni jogi olil rito ler ema samoro tek samoro piyo tin samoro pigno onge samoro kama ji dhi losre be ok ber ahinya koro kalo e dhoudi kama nitie kama nyithindo tuge nyithindo be kelo gi samoro nyithindo be yudo gi mane tuo kuondego kamano mathoth ne oyudore kwa kuonde dak mongore samoro ng'ato tema to kunyala keto ler malong'o kotenore kod kama entiere nok mar pi bende wacho ni gin moko kuom gigo manyalo kelo chandruok koro kaka picha ni nyiso ng'ama dwaro pi kamoro ineno ka chal ka gima ne ndalo moko koth ochwe kata koth no chwe moketho udi kama udi ogine kata chiel moro to mane pi men go monyatiyogo koro inyalo neno ka pigni bang' kotiyo kode samoro lera kinene kaka giwang' kama tiyudo ka ng'ano chal maler to kama ne dogole picha kute ka be nitie koro kute go pod odong' e del ka to miyo samoro ng'ato oting'o tuono to olando to kia kama magela seche gi kata doko no ko ng'enya ahinya pacho ka akate gwegewa mag kaluo muri nyiswa ni gwenge mage ma sani entiere kata ong'enye mogo e tach kaka sani Nairobi kata ong'enye chiegni wards te ma Nairobi entie yo north eastern kocha oyudre taonde ma north eastern go mago be samoro lure ge timbeji kidok yo kaluo kocha to kong'eny ahinya hapana sewinje Nakuru kama tin to sani poko landre madiji wagainya Nairobi kema no chakre mang'eny kaito odhi yo north eastern kocha ema koro beto ng'eny ang'o madebe ni timore Nairobi kama omiyo kolera kata nyaldiema mang'eny mokalo ero kamano mano ing'eni kaka olandre ng'ata chiel kosebedo kode to yot ahinya mondo jomoko lande kecha kaka wachone ng'ata chiel kokele to kochuno ni nyaka owinj no tuo to nyalo bedo no sechako lande koro kuchiemo wabewa jo Afrika wachiemo ga kanyakla wachiemo e tawa achiel samoro seche muchiemo no ipoge matin samoro ka ng'ato dhi e cho oduogo omosi osepogo nigo matin emomiyo ng'eny ji miyo olandre mayot kech kata bed mani ler moromo ka kute go sebede lweti tang' ni lande ichope ng'ato kamoro dhier be kelo gini samoro ionge pesa minyiewo go sabun ionge pesa minyiewo go pi e boma ka ok nengo ne yot onya bedo ne sling 20 e kube achiel tin gi nyithindo 7 udwa luokru ka udwa tedo ka temo udwa luoko go lewni samoro pesa ni ionge go koro itindo tindo no samoro kitigo ma okelo ni chandruok kamano kikidhi mabor kata matin kikisudi penj laktar kokalo RAMOGI TV wantiere kod Dr. Ambrose wang'io tuo mar nyaldiema mowacho ni ng'eny mokalo to bende koko ng'iye maber to onyalo tieko ngima ng'ato e nyiriri machuok mokalo waka uyoyo ka waduogo to kama wawe godo no e mwadhi godo nyime weche manyien muoch pile ka pile kumora mora kendo samora mora anyalo rito mondo anene kata asome kata anyalo bedo e kind joma kele gi simba mar smartphone Citizen Digital en reporter mar jopiny seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda ama kutipo kendo akete mbui kaeto arito oken kayiem ka oyier report mara abiro yudo $1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar wananchi reporting e Citizen Digital app kikibed mana janeno mar wach matuch bede kin joma kwongo lande download the Citizen Digital app mondo iketi sigana mindiko e wananchi reporting kawuono Citizen Digital app en namba 1 e keyo weche manyien Nyakwa Ramogi osebedo maliet
kendo Azimio ochung' kar tiende. We don't recognize Mr. William Ruto as the president of Kenya. En chung' ma osekelo paro ma opogore. To kuku mar wach ni kanye? Gichunya taneno ni Ruto ok nyal bedo president wa Kenya. Giyo mar kuo. Tudri kod Walter Nyambaga kawuono wuok tich saa 1 kod saa 3 otieno ka obet piny kod ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga ka gikolo wachni kik bai. Nyakwa Ramogi wachaka ni giweche matimore sa Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyo gi mich. Buch Jopin Adier gima dhi mbele sani Trevor dhano kech nego. Alo, bera hinya udhi nade? wadhi maber Musa pinjani penjo mibni godo no mar senator Tich adek ka tich adek tudri gi jalendo Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa saa 3 otieno mana Ramogi TV kik bai. E kinde ma ichako klas manyien, ng'e ni paro ma in go e wi skul higani ema biro nyiso duoko mari higa te. Kidwaro yudo thum malich miluongo ni aheri, go number *860*420#. Kumbuka, Ramogi TV ndio nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV wang'iyo tuo mar nyaldiema kata kolera. Madaktari opimonwa yore ma ng'ato nyalo yude godo gigo mag piny owacho mag counties timo kachiel kod gigo ma in kachiel kod an wanyalo timo mondo mi waked kod tuoni. Daktari kane pok wadhi e yweyo na winjo kimulo gimoro ni ng'ato nyalo bedo kod kute mag kolera e dende to ko winj ranyisi moro amora manyiso ni en asymptomatic. De bede ni ang'o matimore e dend jomoko momiyo jomoko to kodonja kuom gini to chwadi achoda matek to jomoko to nyalo bedo godo to winji morumo molal kamano. Nitie gik moko ariyo. Mokwongo en the dend dhano pogre. To dhano koyudo koromo ga gimoro ma wendo e dende to nitie kaka del fight gi. Koro nyalo bedo ni nitie teko mar dend dhano moromo kod ohingo teko mar ginego kutego. Koro nyiso ni kutego ok yud thuolo madgi nyalo bedo go e namba moromo kelo tuoche. Dina her wacho ni gima tuoni kitimo eni kutegi sama gin e dendi to gigolo sum moro. To sum ne mamiyo koro pi manie e dendi dok e nyimbi to moko dwani wuogi ing'ogi to moko wuok kaka diep. Koro gima nyatimore ni del nyalo bedo no hingo kutegi mok ginya bedo a large numbers mamiyo tuoche biro. To mar ariyo en samoro lure gi dose miyudego. Samoro ng'ato yudo kudni achiel to ng'at machielo to yudo kudni 10. Awacho kuom ranyisi. Kaka wacho ni del ok oling' ne en gimoro kobiro to chande achanda obe o fight. Koro ka gibiro mang'eny ahinya dichiel to samoro ingo teko mar del. Koro ahinya en ni ka ong'eny to ng'ato nyalo yudo tuo. Be samoro kaka nyithindo nyalo bedo ni dendgi bet yom matin kutegi nyalo ingo gi mayot. Koro lure gi kaka den ng'ato bedo gi kar kwan moyudo at any one time. Daktari, rateke mag del bende nyalo bedo contributing factor kapono ni ng'ato rateke ni mag del yom kata ni piny kod jagono mar rateke ni mag del beyo kamano. Kapo ni dak maber, ichiemo maber to nyalo bedo ni rateko mag del ni nitie makare. To kapo ni nitie gimomiyo rateko mag del ni odok piny to mano nyiso ni gimoro amora makata kolera en achiel kuomgi. Koro juki tip nyako tuoye matin. Koro joma nigi tuoche mamoko, nitie tuoche moko ma samoro miyo ratek del dok piny
ng'eny gi wang'eyo kaka kansa kata ng'ama nie thieth kata HIV samoro duoko teke mek del piny to miyo gibedo mabet yom to kap gigine ma wiedwa wilgo ka chiemo maber and chiemo maber ok en chiemo mang'eny kata chiemo moro ma migosi en chiemo ma balanced ng'ato chamo alot to chamo olemo to chamo ka protein ringo gini oganda gini kaito gi starch mo balance maber kata koko ng'eny to miyo dendi bedo matek kamano makinde ka kinde weche mag gero rateke mag del gi wawega mang'eny mokale penje laktar ka chiemo makare mjuga ka biro ga sate kok inyalo yudo ringo inyalo yudo ganda kok inyalo yudo ganda inyalo yudo mena inyalo yudo wiu inyalo yudo tong inyalo yudo dengu tede nitiere kidienje mang'eny mag kidienje mag chiemo opogore kikwa chandre nyani ni moro mowang gi mocha ema mita pana nitie moko mabende yot kendo boila kako mena inyalo chielo kata maonge mo to be gera dendi bedo maber kata kichwaka maber kamano to gimoro kolemo wachayo olemo samoro olemo wapo mana kwaro moge kor ndara ber kabisa moro wapange en pesa matini yakete ya chame olemo mago gik makonya erokamano daktari aneno ka itangonwa picha moro ka amade bede kidienye mar kudni ni makelo nwa tuo mar nyaldiema kamano mai kudni kame kakinene microscope koro joma jo science to nyalo nene maber to ng'at ma ok ong'e science ahinya to ng'ang'an kipo ni ng'iye rameny mar microscope no okwongo ipime ikwongo imiye stain moro mondo kaw rangi moro koseyudo rangi no tibo neno kodwa chal kama magi gik manyiso laktar ni mae tuo madilgo nikech gik makelo diep to ng'eny kapok ineno ma to mano pok ineno pok ibedo kolera inya bedo gi diep kata ni chake mok winjre gi dendi inya bedo gi diep ni ituoche mamoko mang'eny to kapo ni neno ma ting'eni mairi koro en kolera kamano mano bro tero wachiel kachiel nyaka e ranyisi ma ka ng'ato ne dendi kata kuom dendi nyathi to nyalo yudo ni entiere kod tuo mar nyaldiema kamano erokamano mokwongo nyaldiema ich kach koni to kong'eny ahinya ich nyakai to ok ochuno nyaka bed ich kach mo maremo matek ahinya nyayudo ka idwa madiewo to kata idwa ng'ok to ich kach owuon to ionge ga ahinya koro kidhi oko to iyudo ka diep marep matimo pi en actually pi onya bedo pi ochala pi makalo ochala pi to gikisungu wacho no rice water kitedo mchele kata kiluoko mchele pi mawuok mar mchele no odwa ga chalo ka gimora char matin mane kaka diep ng'at man gi nyaldiema go kaito ng'eny gi be jabedo ga gi ng'ok samoro in gi ng'ok gi diep at the same time king'ok te dio to dendi lose pipiyo kaito ibedo gi minyalo dehydration ng'ama nigi dehydration kata ng'ama pitine dende pien dende ni iyudo ka koro owengni apana owengni chalo ng'ama oti kalure gi pien dendi wang'e gi koro sokre iye nikech pi onge moromo e dendi tiyudo ka dhogi otuo sate nyaka lewi winjo kotuo koro sweat be ok inyal sweat kata piny liet ionge sweat nikech pi onge dendi koro mage gik ma jiwinjo ahinya to sama koro gigo bedo mang'eny tiyudo ka kipimo blood pressure gi tiyudo ka pressure be odok piny nikech pi odok e pinye gini to ka pressure pi nitin pinye dendi to pressure be odok piny dadundo koro dwa temo gwecho matek nikech odwa ni mondo tem compensate kama onge cha to kodhi ahinya to samoro winjo ka muscles nigi winjo ka lecheni rami iluongo ni muscle cramps joma minde to nyalo ng'e gima cramps nitie joma chuo to samoro inyalo bedo ng'ang'o to pok ni winjo ga cramps pok iwinjo ni en ang'o kiane nang'o lakini kisebedo ng'ang'o to nyaka bed e ndalo moko kisediewe iwinjo ka imuori moro ma muscles nyaka dendi gi koro jonya nikech samidiewo to kiwit pi kende iwito nyaka chumbi moko e del ma ringo tiyogo koro ringo ok nya tiyo kaka onego gibedi muscles ma tiyo kaka onego gibedi to most of the time ng'ok be koro nyalo bedo ni dhi matek kabisa koro isiki ng'oka ma continuous ma kitemo timo ang'o to
podi ngoka kamano nipimo no kacha ni ka ng'ato neno ranyisi gi moro kik ng'ato wachacha ni mano en nyaldiema achiel kachiel ber kodhi hospital mondo mi timne pim timne nonro ng'ani kaponono ni en nyaldiema kata oyo mabedi tangonwa kata picha mara lakteche man tiere lab kaka gineno kite kaka chalo to ubro ng'ani ma nyaldiema kata ok en nyaldiema thoth ni utimo diagnosis nango seche ma ng'ato osebire hospital opimo ni ranyisi moneno kata ino wuoni bonena nena jatuo iboneno samoro ka pien dende ni wacho ni tiere kaka inyalo mako miywa kama samoro tongwange king'iyo kod weche makama thieth kawaida kaka thieth watiyo gi science koro gima ng'ato pimo ni nyaki kuonge take in mokwongo kaponi nyaldiema osebede kor gweng' ting'e kama ng'ane oaye to nyisi no dieo to kama no aye no be samoro dipo ka samoro ne tie ng'at mosea kono koro pachi paro nyaldiema nyaka bedni eda chiel kuomgi mar ariyo wach ng'ok tie opimni kaka losruok neno chal kaka ng'ok neno chal mondo ing'e kaka odwa chal tipimo ni madwa chalo gima nyaldiema kaito king'iyo ng'ano mipime en wuon to gik ma wacho ka pien dende wang' mosokre adundo gwecho matek king'iyo blood pressure to dok piny to chunyi osechako paro nang'o ma nyaka bed nyaldiema kaito ikawo losruok ne gi kata ng'ok bende lakini losruok sana tidhi titere laboratory tipimo to mano e gima confirm ni ng'ani nigi nyaldiema nitie pim moro mar remo be inyalo pim tendo thor tiyo kode ahinya nikech mar adiera kabisa en mar pimo losruok kamano ipimo nwa kacha ni seche mar jatuo biro iri kaka laktar ibro kawo history ubogo kode mbaka kupogore kod mbaka no timbe ineno jatuo kaka jatuo chal kaito ibro kawo losruok titere lab to wacho kacha ni achiel kuom gigo masa moro ithoro tudo en kuma jatuo ae moro ni sewjo ka ng'ato machielo bendo se ae gweng'no to en bende nitiere kod tuo mar nyaldiema okipimo na daktari ni thoth ne gin ga ang'o mamiyo ga nyaldiema ni nyalo landore matek e kor gweng' maka ng'ato achiel oyud kode tich chache ni nyaka bede nitiere jomoko mang'eny bende gweng' ni manyalo bedo kode kamano kamano mokwongo gimomiyo olandre ahinya en kitwa kaka wadak ka wan jomohero mosre gi lwedo mano nyiso ni kitwa kaka jorotenge nyiso ni kaponi lwedo manende atiyogo kata kadhi oko amulogo kutego to ng'at madhi romogo kendo asemana lando nego koro nyiso ni kaka udak mar ariyo lil mar alwora to lil mar alwora be kikwa wache ni koro gima neno molil gi wang' samoro king'iyo kama to chal ka gima lera to ndie kako kiluoke maler matiende ni gik moko sabun samoro kotigo gik moko kaka jiko kotigo ng'ato yaweya ni koseluoko gi pi ng'eni kiluoko gimoro gi pi to be oneno maler to kute ma odong'egi to pod nitie kaito kaka wadak samoro idak tionge cho anya remember ndalo moko kane pod watindo ne sirikal oketo ni wuothe gweng' ka gweng' ka dwa neno gik moko ariyo cho kaito gi kamimoe sende rak ko samoro ni kanyo moko gimoro ni luoko san to bang' podi kata kotuo isetoke kuon san no kapon ne en gi kolera to pod en gi kolera go onego be ni we motuo mo chieng' mo maber koro ahinya en kaka wadak to kaka ne wasewacho mokwongo ka ji kama ji ng'enye kama crowding nitie be koro medo miyo obed mayot lando koro chober kuonde miluoke go ber sabun miluoko go ber kitiyogo pi mitiyo go ber ka gin maler pigno onego be ni thiedhe mondo kik obed ne onya ting'o tuoche ma jo county be sani timo sani imiyo ji yath mar thiedho mar thiedho pi mondo thiedho pi obed maler ma kata ka kutego ne nitie to nego kutego e pigo kata kimodhe kata kiluoko kode to pigino ose liwe akiano ose thiedhe makoro ler erokamano daktari seche ma ne wang'iyo ranyisi mag tuo mar nyaldiema kata kolera nawinjo ka
iwacho kuonde moko ni ranyisi symptoms ma cholera kachiel kod severe seche mobedo severe e kind cholera ma ok severe kod ma severe thuolo nyalo romo nade mondo mi ochikre owuog e stage ni modonje stage ni kata owuog e level ni modhi e level cha nikech kane wang'iyo ranyisi mag severe ka ne waneno kata gik ma odwa pogore ma bende mane wacho ni kapo nono ni ok ong'iye maber to nyalo kata miyo ng'ato wito ngimane mapiyo piyo. Kamano Stage ni onyalo lokore bang' thuolo maromo nade? Pogore lakini kuom seche ma ng'ato noyude kutego nyaka seche monya chako nene symptoms nyalo bedo seche 12 nyaka seche 14. Kokamano to kata ma nyaka ndalo 5 pod inyalo yudo ni gima ni chamo ndalo 5 mokalo kore ka symptoms chako biro. Symptoms nyalo bedo mabiro mos to samoro onge kata sa kind seche michako ng'oke gi sama korine saviano. Seche ma en light no sama saviano iwinjo nyaka moro dwani ludre matin ni dhi dio to kabudho matin tise dio to baka 4 seche madhi 2 kama tina ina ng'ama dhiga makok yudo thieth mapiyo e seche 2 chakre seche mane chako winje symptom ranyisigo to nyalo chopo kama koro pi bedendi osechidre morumo koro ina ng'ama wewa. Koro ken gima budho notieko ndalo kata seche mang'eny kata dweche to kaka na wacho nitie jomoko moko winje mang'eny ahinya winjo ma kadi moro matin to be lala e dende matin nitie kaka dende gini kinga mar dende iluongo nang'o rateke mar del. Erokamano daktari. En Dr. Ambrose kawuono wang'iyo tuo mar nyaldiema kata kolera e penj laktar kokalo RAMOGI TV. Wakawo yueyo mondo mi wayude weche manyien e yo machuok ka waduogo to wadhi nyime kod chenro ni kik idhi mabor kata matin kik isudi mondo mi wang'e kaka wanyalo geng'o tuo mar kolera. Pod ono ni osetere lab mopime ere kaka inyalo thiedhe ere kaka inyalo geng'e omiyo kidieny mogik ni kik bai kata matin. Raundi atindi ko tigara botaka imenya sai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Na sai mbia na chorete. Hakino mbogo boli mbai wana ina boli ga. Hozima da getinya tichi. Karo masati hoteli yeye. Na eraroti. Ombogo tabu atile baga. Itaite mutagochi. Otaite somoni yaku. Afika njusa takiti bosoku. Kulende kende tige ko mutanga kulenda enibo amune amate yaye. Ayo monta ko ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yarule liko aseviu sasa bono. Mwana nyasacha nikech an pile ka pile akuodo mana wi bihan anachwanye marach. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K. 3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703 254 254 for bookings. And we will not leave that area until every illegal gun has been returned, until all children have gone to school. Jatend Kenya William Ruto golo chik ni jolwenyo makre gi obila e kedo gi jonjore e gwenge mag nyandwat mar Rift Valley kai monj matinende Samburu ng'at achiel owito ngimane. Nyocha wan ga jo 9 ma 9 ne target marwa koro lando mimiwa ni pok noyude kata mana uchiel. Orlando okwadwa. Jonyuol kod jopuonjre mag skund sekondar ma Ugenya High obago ng'anyo ka gikwedo kang' mar loko japuonj maduong' mar skundno. Nonro yango RAMOGI TV kaka achiel kuom televisen ma ineno moloyo e pacho ka. Nikech ka wewa wach ni mokolosi to yiro gi mabiro machielo chalo 2027
gibiro timo marach molo manyo timre. E twak makende kawuono, Raila Odinga dwoko moko kuom penjo ma sani jo Kenya nigo e wi chal mar Kenya kod siasa. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Samori sego peksen ming'iyo kakidak, samori moso gaji main ka ngato komosi gi lwete tiwijo ni okomosi. Daktari wachono kacha ni main achiel kuom gigo manyalo chwalo kata akelo landruok mar tuo mar nyaldiema mwadendo kacha ni kolera. Daktari seche mose tim pime lab ma uneno kidieny mar kute mane waneno makelo kolera ni, thieth thoro chalo nade, thieth thoro kao ndalo maromo nade mondo mi orum chuth. Ilo kamano. Thieth kisefwenyo ni ng'ato ni kolera ken ng'ama ok ng'og. To pi moro nitie miluongo ORS, oral rehydration solution. Mimi amiya ng'ato modho lure gi hike, to lakini kaka ng'ama ng'ongo onego bed ni modho kata malita madhi 4 e odiechieng'. Okori imadha matin nikech kaka imedo diewo e kaka onego imed replace gi. Gimomiyo en ORS en nikech sama idiewo kaka wawacho nitie chumbi moko ma bende lal e dende. Koro ORS ni en obedo constituted mondo o replace gine miwitogo. Sana kuom nyithindo kata joma dongo be nyako konyogi, nitie yath momedo gande zinc. Zinc konyo mondo oduok intestine oti kaka neno tiyo ga chon, kaeto miyo ok gi wit gine chumbi ga mang'eny ahinya. Koro zinc nyaka medga. To kapone ng'ama ng'ok to inyalo temo thiedho ng'ogno, kaeto bende chuni samoro ni nyaka imed pi gi ler. To kimedo pi gi ler, gima medo pi gi ler ahinya oken kata ng'okno kende, nikech kata kapon ng'ato ng'ok to pod inyalo miye ORS cha ma kata ng'oge timiye amiya. To kaponi pi osedok e del piny kiasi moro to ber kimiye pi mokete ler. To kata kamano kidhi osiptal iwachoga ingeroga ni ng'ama nigi nyaldiema ok onego tho kaponi ochopo osiptal kapod ongima, nikech kofweny ni en tisoni pi tiduoko ni pi, to pi dendi go kosedok to kata tuo poni e dendi tibo machango. Koro ber ka sasa ma ng'at manigi kolera iparo ni kolera chopo tiso ne pi mondo kata ka okomiye pigno to se chuone sandane ler makang dware ni mede pi tibo mede pi kamano. Kaito kidwa thiedho kisamwa thiedho kolera to nyaka wang'i kendo ang'o kendo ma nyaka watimne. Nyaka thiedhe bacteria go nyaka be targeted, nitie antibiotic mithiedho go bacteria no manyako chang kabisa. Koro ng'eny gi dala 2-3 to be in fact ng'eny gi kaponi ithiedhe maber miduoko ne pi e dende maber, bang' seche matin tineno ka ngima oseduoga kuome, nikech gima nego gi ahinya en pi malal. Pi malal no kamano. Kane ichako nyisawa weche mag thieth daktari, pimo kata ni ORS imiye mondo mi duok pi kachiel kod chumbi mag del mane ng'ato wito ka kachwach kacha ni nyalo chuone ng'ato pi mondo mi omede pi. Kaeto seche ma giduto te dhi nyime bende koki nyalo ket antibiotics ma thiedho kata manego kute mag bacteria mano kelo chandruogni. Kar ORS ka bende samoro inyalo wacho ni kaka jonyuol ji obeda kod solution ni dala makapono neno ranyisi ni tinyalo tiyo kode kaka first aid kapok oter nyathi e osiptal. Kaber ne wabed kode moloto nyithindo. To kuom joma dongo ahinya modho pi kata ionge ORS, modho pi ma kata ng'ok, nikech kia ni bo yudo konyruok sadi. Modho pi ma iwinjo ka chunyi lewi ti modho pi, nikech sami modho no to matin moro pok odonge deni matin. Samoro waluo no adhi ng'oga to onge gi milus, nikech dini ng'ok kama katoki kata doki modho pigni ne pod idhi ng'ok. Kora afadhali ing'oge ta kuota kata matin odong. To tem mondo tim piyo mondo ichope hospital moro kata ichope kar thieth ma ng'ato nyalo chuoni e pi ma kata pod wakia nena ang'o ma tuoi kata mami ng'ok. Koro ber ka ochuoni pi mondo sami dwaro ni tena ng'o mami ng'ok ni to seket ni line ma kata koro pi orumo e dendi to ler pod neno. Kech sama ler pod neno ni ok en seche mang'eny, kata bedo seche 2 kende to koro ler ok yudre. Koro ber ka sama
the earliest opportunity sama irome gi jatuo no emiketo ne sandan makoro katango kimiye pi to samangu winjeren mo ne miye pi tiseyudo ler misekete gine minyalo keto awinjo kibulo kamoro kanyo ni ler nyalo lal ma ok nyal yud ler bang'e no thoth nango momiyo ler lal nikech gimomiyo ler neno en nikech remo ringo maber iye kanyo ge moromo pi moromo koro ka pi odok piny ahinya to remo ok nyal chopo kata kanyo moromo nikech delni be mineno ni obe en gi priority ne koro ka sama remo dok piny matin tang noter remo e obwongo e obo otere gine e adundo koni mondo gik ma essential go dhi nyime koro korka skin koni to sano koro ok en priority ahinya omiyo remo madok korka skin bedo matin omiyo ler ok nen ok yot mondo nen obedo flat to kosebedo flat to koro yude ok yot kamano wageng'e tuo mar nyaldiema daktari geng'o tuo mar nyaldiema ok gima tek ahinya gina gik manyicho wawache corona gi be samo nya konyo mar ariyo mokwongo en ber ka ng'ato dhi e cho sasa modwa dhi losa kik dhi e pap kik dhi gi kwer kian ang'o nikech mano to ka koth ochwe to ywero to tero kamachielo koro ber ka ji bedo gi choche ka ikinyal yudo cho migo e pini to kunya cho kaka kunyo ga cho pile tibedo gine to chono irite maler nikech kata luang ni be nyalo bedo ni choro gine nyaldiema gi kamoro koro kodhi yudo bacteria to biro pi e chiembi ni to kelo nigo miyo chono nyaka bed maler kendo nyaka ume bang' sasa ma ng'ato dhi e cho ber ka ng'ato logo ilogo gi sabun pi mamol ok pi ma ni besen achiel ji lore ge ji adek mane chon iketo wan joma dongo ma nyaka kuong logo nikech nyithindo lwetgi olil sani onego bed ng'ata nyaka kuongo logo nikech pi en pi mamol pi manie tap mar adek ber ki ipuonjo ji gik moko me alworau mondo gibed ni gin jok manyalo timo gik moko makare mar ang'wen chiemo ber kitedo machwaki gi mach maliet koro ndalo ma nyaldiema ni e gweng' ka ne ber to onego wawe gik ma wachamo moko ted maber gi kogi moko ne kian vegetable salad wago Nairobi ka wadhi e gweng' to nana dwaro salad dalogo to ber ka iwe salad matin olembe gi ber kichamo olembe moko mipoko gimoro kaka rabolo kine rabolo samoro Nyasaye no ume maber to lakini nyayudo ka mosechiek maber to sejakre koro nitie kako contact ndi kanyo gimoka niang en gima kata bacteria go nya donje mayot koro ber ki machungwa maembe to kuongi luoke all the time nyithindo nyaka rit maber kata losruok nyithindo nyaka wit kama longo to kapo nitie tuo mosedonje to nego ber ka ng'ato madho yath maber nikech ithiedho ng'ato mondo igeng' ne joma moko be kik yude koro thieth ka be en geng'o to mogik to en vaccination nitie iluongo ni oral mitone dhok chanjo mar kolera nitie sani ok oyot yudo ahinya tapane private sector tiyude government ka ema pane sani pod ka gichako tiyo kode alanda ndalo moko chon anyaparo ne gikete kata mana e ndara kama ji ringe iketo ni ka ji dhi safari kia kisi chomo Kisumo te diere kamoro kanyo nitie police gi jo health ng'ata ma pok oyudo chanjo no imiyo sano mondo geng'e kik oa e gweng' moro kodhi e gweng' machielo koro chanjo be is the last thing manyaka watim kamano chanjo mar tuo mar nyaldiema aneno pichani mar chanjo ibichiwe kaka mar polio itime kamar polio mathoth ne miye mana nyithindo koso inyalo miye ng'ata inyalo miye ng'ata ndalo ma kapo ni sirkal oneno kong'eny ahinya to samoro imiya ji tem inyalo yude e kor gweng' mondo kik ng'ata bed ni nigi thuolo mar yudo kolera kendo nosekonyo ndalo moko higni moko kanyo kamano osebedo kwa wuoyo kuom chanjo to chanjo mar kolera ni to pok omula ahinya okang'eyo ni nikech ok ong'eny koso nikech kolera be tinde lony be tiyo semiyo tinde bet waler malo ndalo moko kanyo nitie nikech ng'eny ji tinde nigi pi manie tap ok en pi mawuok e yaw kata e kulo kata aora kama mamol manigi tuoche mang'eny kaeto ng'eny ji temo rito ler
Mangemo mi anyisi ng'eny gi tinde bedo kotemo bedo e boma kama ji odake mang'eny mogudre mang'eny nikech ji temo rito ler maber. Koro since ni tuo no ok landre matek dichiel momako ji mang'eny dichiel, koro yudo ka chanjo gini gik ma samoro pok wawinjo. To joma dongo chon entie awinjo seche mane wang'iyo kaka inyalo geng'e. Daktari ni pimonwa kacha ni kinde ka kinde ji nyaka bed kod cho, to cho ni nyaka rit maber kendo nyaka ume mondo mi gik moko kaka lwang'ni kik wuoge choka to nyalo piyo kata chiemo kata nyalo piyo kata kuma ng'ato nitiere to nyalo lando kutegi. Kaito pi bende nyaka bed mamola. Adwa ni wamule kar logo ka nikech ni wacho ni mana kaka ne wadil kod midhusi mar corona cha, kaka wanyalo deal kode e kaka bende wanyalo deal kod tuo mar nyaldiema mondo mi wageng'e kik ogowa kata kik olandre kuonde ma iloge seche ma ng'ato waecho seche ma poko mulo chiemo kata poko loso chiemo wamul kar logo maber mondo mi oganda wa ong'e ni sasa ma pokitimo ma kata sasa misetimo ma to ber kilogo gi pi mamol gi sabun mondo mi wageng'a nyaldiema. Kaka picha ni nyiso inyalo loso ka happy ber o kara kin gi nyalo to in gi tap mamola ken tap moro neno ka mamola ma en deti loga dichiel to samise nyakilogo sabun samise logo ng'en sami logo kane dogi mulo kone kilogo luoke gino be sami logo no kikiwe chilo manende weka ni kori logo ka to kichakilora tap ni kichakilora tap ni tikwanyo moko manende kelo ka kaito ng'at machielo be bokwanyogi. Yo mar ariyo eni gima wacho ni pi mamol en pi kaka wana ineno kani and the same thing minyiso ka to nitie inyalo modify ng'ato nya ting'o ni mondo koro omol ok en pi mane ng'ani ologe to pi achiel ne ma ng'ato ologe. Mano the main methods manyaka tigo to lakini gima duong' ahinya en pi maler titiyo sabun be. Kaito sasa miseloko nyathi ne jogo marito nyithindo nyakilogi ma ilos gi aluora makanyo go bed maler kikiywe aywa gi kitamba to samoro losruok nyathi ne dierot tiywe gi kitamba kaw pi gi sabun iduogi luok kanyo maber. Kiseluoko kanyo maber tiluoko lweteni gi pi mamol gi sabun. Sasa mapok ipidho nyathi iluoko lweteni gi pi mamol gi sabun. Sasa mapok chako loso chiemo sasa mapok chako loso chiemo nyakilogi chiemo go nyakiluoki onge chiemo minyalo wacho nok luoki chiemo te nyakiluok maber. Kaito samitede iler samangi toke iler joma dwa chame logo kamano. Daktari tirega gik moko ma samoro ng'ato ok nyal control kata ng'ato onge gima nyalo time. Kuom ranyisi kotenre kod yore mag menyo kata yore mag nueng'o wadhi wadak kar dak mongore to nikech kanye kuma anyalo ragodo iyudo ka pimol kaka ne walere picha mokwongo cha losruok samoro nyalo kalo kanyo kod gik makamago rito ler kama chal kama nyalo bedo matek matin ote mane madimi jogo modak kuonde gi nikech kapo nono ni kolera kata nyaldiema odonjo ka to nyalo nego ji mang'eny e dakika matin mokalo to ka ema nyaka wadage pi tin ka yore mag ler tin ka ang'o madior ote mane madior kaka ne wachako gi penjo mokwongo cha kanye kama tich sirikal donje sirikal NGOs ndi ji mang'eny matemo konyo ji gine iluongo community leaders kaka koro jotend miji kumigo tipuonjogi to gi mobilize ji gimiyo ng'ato ka ng'ato bedo gi ng'eyo gimonego gitim to jomodak gi yo kamalo ipuonjo kaka onego dagi mondo jomodak gi yo mwalo obed safe. Koro en gima nyaka involve ji te idak kamongore onge gima inyalo time ng'amodak gi malo kocha ng'ato ka ng'ato no athurgi ukieru kata warome manyo koro ka community leaders gi nitie ka gi community health workers obedo involved to iyudo ka ng'ata manie gine nyaka skunde ipuonje ji koro ng'ato ka ng'ato daka yo maler to kaka temo ritra seche matemo ritra maber to ibende ng'amo dak jirani na ibe ariti mane kaka gima ji nyatime maduong' ahinya koro kik wacha puonj ma jotendwa wacho nikech samoro ji odak ma ji odoko chare koro ng'aten miji kumi ng'iyo machayo donje kodok ka ngima to kapo ni jatendwa wacho ni sirikal okelo chenro machal kama lu chenro mar sirikal no nikech onge gima idhi lose anyway to idhi konyri wuon sami konyri no
tikonyo jirani ni bende. To wakonyo oganda. Kamano. Daktari wach mogik miweyo wago odiochieng' ma kawuono. Anya wacho ni ler ber. Wateme makata yo matin ma wanyalo gono. Ka pi moro wan go watind pigno to kik wanuo pigno. Kamwada ke wabeki ketaluora maber. Kuno mo kaka dhi echo dhi oko matin idhi adhiya kama owinjore no ne dhiye. Kikichani onge ng'ama nena no mano medo tuo. Pare jirani ni modango mwalo nikech samoro koth obiro to yweyo gine modhi kono. Onge gima tek ahinya itimo gik idwaro ni mondo geng' kolera gi koro ler ber. Kamano. Adwokero kamano ponono ni ng'ato dwa tudore kodi daktari iyudi kanye? Ani yuda hospital Mount Luton en Ngong Road kamoro niluongo ni China Center, not China Place. China Center. Building no kanye kama yuda. Adwokero kamano. Ageno ni odiochieng' machielo ka wachako gweli tibo biro wago mbaka kod johera mar penj laktar. Ero kamano. En penj laktar kawuono ne wang'eyo tuo mar nyaldiema. Daktari oleronwa kacha gigo mwanyalo timo mondo mi wageng' tuo ni. To ang' naduoki mane diere machon kaka ne daktari wacho. Piny owacho kata sirikal ne wuotho mar ng'iyo ka ng'ato nitiere kod cho kachiel kod rak. Cho to tinde wantiere godo. Rak bende intiere godo. Kiseluoko sende, ilawo sende kata itimo sende nade gi pi adi, pi achiel, pi ariyo, tiketo gi kanye, ikudo gi e besen, tigolo gi tiatia kodgi. Oyo kaponono ni nyalo gero rak kata gi lakseche gi ger rak chieng' no kogo sadego maber magituo maber to kata kute mang'eny dhi tho kokalo kuom teko mar chieng'. Mata e chendo ni en Andruth Otieno nyaka kendo odiochieng' machielo awacho ni ngima en mwandu oriti masani.